marwa. Dr. Christine arwake tuwa kaka jalony e weche mag mwandu mabende hiyude bulo. Samoro midhiero makamagede wachang. Sanini kane wachako wach kunyomola ni nochakre bang nwango Mining Act ma 2016 korone tiende ni jomane kunyomola ok gibed criminalized. Koro ginyalo nwango kaka gidak gi tich magitimono. Koro bang mano waseneno ka kirango piny wanwango ni mula ng'enyie to ji osechako dhi kuro achiel kachiel. To sani akanyocha higa mokalo ni State Department mar Mining nyocha ogolo guidelines moko kanyo mag safety to be gisechako wacho ni jomatimo mining gi onego gibi kanyakla gilos cooperatives kae. To cooperatives go nyalo miyo gi mondo ginyal nwango gik moko kaka safety, ginwang gik moko kaka training, ging'e kaka ginyalo rwako ji e tijno. To gima sani waneno mang'eny en ni kata e county wagi jok mantiere matiyo kuro e staff onge joma nitie ma jorango gik ma